Edwin Okoth bende osebedo kaluwo wach mar ng'anyo e chuny boma ma Nairobi koting'o mano mag joriembo mopogore opogore ma bende nobwogo mar bago ng'anyo odiechieng' ma kawuono. Edwin Okoth misawa, nyiswa ni to chuny boma waneno ka nitiere moko kuom nyamburko ahinya matindo, moko be mag mating'o jowuoth bende mwaneno kochung'. Ok wang'eyo ni gichung' ni gikawo jowuoth koso gichung' achung'a ni koro piny ogogi nyang'eng'a kama ginyalo dhiye onge. Nyiswa chal mar chuny boma ma Nairobi kotenore kod ng'anyo ma oluongi kod kidienje mopogore opogore. Erokamano ahinya George Bati, awinji e yo makare to mana kaka iwachono e chuny boma ma Nairobi e kama antiere an e apaya mar City Hall Way mani anie e chuny boma ma Nairobi. Chakre gokinyi Bati onge gima osebet katimore maduong' ahinya kae, onge ng'anyo ma oseneno ma ji wuothe magoye koko kata mawer to kata kamano ng'anyo chal matimore mamuol nikech onge bende ohala madhi nyime e chuny boma kaka pile. Odiechieng' ma kaka kawuono chieng' tich adek onego bed ni ineno ka mitokni opong'o geng apaya mantiere kaka machung'e ni kendo onge kama inyalo yudo kama ikete nyamburko Nairobi kae odiechieng' machalo kaka ma kawuono ni. To kata kamano nitie kuonde mang'eny ma jomoko wuothe awuotha, jomoko bet abeta, kuonde ma odiechieng' ma pile pile ikano kata ichunge nyamburko e chuny boma ma Nairobi. Omiyo wasewuotho kuonde mopogore opogore, dukni olor, jomoko wacho ni ne giluor biro e chuny boma kawuono. Wasewuoyo gi jogo mating'o ji kata jo weg nyamburko mating'o jowuoth, giwacho ni ne giluor kata biro gi gokinyi kawuono e chuny boma, ne gibiro gi ji matin ahinya nikech dhano luor biro e chuny boma kaluwore kod ng'anyo mano bagno. Achal mar arita kwe boridi George Bati, mana kaka iseneno seche moko ka nyamburko mar obila kalo ka, giluorore kamoro amora kendo ok giyie ni jomoko ochung' achung'a ni go mbaka. Koyudu ji adek ji ang'wen to nyaka oduok penjo ni to utimo ang'o e chuny boma. Omiyo mano be oseneno ahinya. Mitokni mag obila moko morwako uniform to gi moko morwako arwaka lewni mag raia giwuotho kamoro amora kendo dakika mathin mokalo chien kanyo George Bati nomak ng'at moro kae mane otwere gi nyororo ka temo wacho temo golo ng'ur mare kaka ja Kenya man gi chandruok ma giwacho ni pek mar ngima osebet ka chande. Omiyo kane otemo twere gi nyororo e apaya machung'e ni, obila nobiro kendo mang'eny manogole kanyo mokawe lep lep modhi kode kata kano be nogo uwi ogo koko to nok giwene thuolo kata matin. Wasedhi e gwenge moko kaka kuonde ma jowuoth madhi dala Machakos kama weg nyamburko mating'o ji madhi e gwenge mopogore opogore chako e tich. Gimbe giwacho ni kanyo mitokni mabiro ga pile, mitokni 100 odiechieng' ka odiechieng' kawuono onge mtoka mawuok, onge mtoka madonjo. Osigo mane onego bed ni dhi e gwenge kaka Busia, moko ndik gi Awasi, mane dhi Kisumu, nyaka Machungwa mabe giwacho ni koro dhi kethore, pod onindo e chuny Machakos bus station. Omiyo mane kaka boma chal Bati, onge ng'anyo ma ji go koko kata ni ji gore, to kata kamano ohala bende onge matimore. Erokamano Edwin, mana kapod inyisowa kaka chuny boma chalo, joriembo mag nyamburko matindo mago miluongo ni taxi matiyo kod lony manyasani bende nolando ni gin kod gik madiyogi mane owinjo bed ni ginyiso piny owacho. Gin to margi chal nade? Dipo ni joma idho gi nitiere koso gin bende, nikech aneno ka moko kuom nyamburko kido matindo ma samoro inyalo tud kod ohala machal kod ma karingo e chuny boma ma Nairobi. Ma nyalo nyiso nang'o? Nyiso ni to bende jok ma samoro iyudo ka e dho dukni miuse nitie jomoko ma jaket gigegi matindo tindo, kata kopo ni ng'ato sukache dwa dok piny matin to onyalo nune nya sweet moro kata tam tam moro mondo mi oduokne sukache kama kare dende. Magi to be waneno ka nitiere kata jok moko ma uso machiegni kod kuonde ma ichunge nyamburko. Bati bedo ni ji ok obiro e chuny boma tiende ni onge ohala moro amora madhi nyime. Weg nyamburko mana kaka iwachono nobwogo ng'anyo odiechieng' manyoro to kata kamano ng'anyo gi no chal mane ogol oko nikech lokruok mane oket kod jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen manowacho ni koro puonj mane ichuno gigo ni nyaka gidoge kaka joriembo ok bi tim kaka nochan kendo ibiro ochore mbele nyaka dwe mar 9. Omiyo mano koro chal ma en ng'anyo mane osegol. To kata kamano kata gigolo ng'anyo to jogo ma giting'o jowuoth mane nya biro gi nyamburko go e chuny boma kata jogo manya tiyo gi nyamburko kawuok e chuny boma ema nok obiro. Mano nyiso ni onge ohala madhi nyime nikech ka dhano onge e chuny boma to onge ohala madhi nyime e chuny boma. Omiyo dukni mang'eny olor, ang' nwakel ne nyikwa Ramogi sigana no gotieno mar nyiso kaka dukni mang'eny olor, jowuoth mang'eny onge kama dhiye, gimoro amora matimore e chuny boma kaka pile kawuono opogore ahinya George Bati. Nyakwa Ramogi, mano Edwin Okoth jafwambo marwa. Ka bende nitiere chuny boma ma Nairobi kama onyisowa chal mar weche chuny boma ma Nairobi owacho ni ohala onge chuny boma ma Nairobi nyakwar Ramogi. Omiyo kata gik mineno gin agina jok mawuotho matin. Adwani mondo wadhi nyaka e gwenge ma Kisii. E gwenge ma Kisii kinyalo ng'iyo nyakwar Ramogi en odiochieng' ma bende otimo